TV. Piny owacho golo boke mabiro keto chike wi chenro mag nyiewo mwandu kod gik somo mitiyo godo e skunde primary, secondary kod kuonde tiegruok mag piny owacho. Ka chenro ni nenre ni gima biro keto nyong'ong e wi kaka itiyo gi omenda e skunde ma pacho ka. To kata kamano, riwruoge mag jopuonj okwedo okang' ma kamano ka giwacho ni ne ok okaw pachgi e wi chenro no kendo kata omenda michiwo e skunde ok oromo tayo chenro ma kamago. Lydia Keyo miyowa ler mar wachni. En oboke maor ne jotend skunde primar, skunde sekondar kod kuonde tiegruok ma Thurka, oboke manyiso lai manyien mar ng'iewo gigo mitiyo godo e skunde ma pacho ka. Oboke no nyiso ni orak mag ng'iewo gik mitiyo godo e skunde ma pacho ka nyaka go sei gi jalony e weche ng'iewo kata license procurement officer ka chenro mag ng'iewo bende owinjo taa gi jolony e weche ng'iewo mopuodhi. Bende onyiso ni skunde go owinjo bed gi komiti ma puodho rak mag ng'iewo go, ka jokanyo mag komiti no owinjo bed gi jolony e weche mag ng'iewo kendo nyaka gibed gi oboke manyiso ni opuodhgi gi piny owacho. Oboke no dwaro mondo jopuonj madongo oti kod tudruok mag yore mag mbui e tawo chenro go kaka yor neno ne piny owacho yudo ler e wi kaka omenda tiyo e skunde go. Jagoro mar Nat Bade ma Kisumu David Jopuonj onyiero okang' ma kamano kowacho ni piny owacho ne ok onywando pach jokanye sekta mar somo komedo ni thoth skunde ma pacho ka onge gi teko sitima kod tudruok mar mbui ma oboke no dwaro ni tago do chenro no. Stakeholders involvement of unions kaka Nat, Kupet and any other be also been involved in putting their input mondo gino succeed. Much of this work bononi ibro time internet. Are our schools connected to the internet? Do they have accessibility? These are issues. Masamane director Pokogol Sakulani, no negotiating to the ministry concerned. Want to address some of the missing gaps. Obuon wacho ni omenda michiwo e skunde kod kuonde tiegruok gi sechegi okoromo loso komiti mar jolony e weche ng'iewo ka koro odwaro mondo mi piny owacho med kwan omenda mitere skunde e kaw okang' ma kamano. To kadi policy guard dwaro mondo circular be implemented, then let them streamline the way magero pesa ne skunde, and they also increase the capacity to our schools so that these procurement committees can be put in place. Otherwise, one union is just ambitious, it's a PR, this is a public relations circular. Oyuago nok mar jopuonj kowacho ni oboke no medo tich ne jopuonj madongo mathoth gi bende ithoro nywandi e chenro mag puonjo komedo ni jopuonj madongo go onge kod lony e konyo tawo chenro mag ng'iyo ma kamago. The kind of work one no kaini to budwa ni jopuonj koro teacher ko e puonjo. Sama ge puonjo will be teaching their subjects. So it means therefore that these schools must also be well staffed so that teachers be removed from the timetable and to be doing this kind of work. They must also think alongside additional of staff, retraining and retooling of teachers so that they understand the nitty-gritties beyond the procurement act. E kinde ma skunde yuago nok mar omenda micholo negi, riwruoge jopuonj chich ni ma chalo chenro ma piny owacho dwaro duoko godo piny kwan mar omenda michiwo ne skunde kod kuonde tiegruok ma pacho ka. Lydia Keyo, Ramogi TV, Nairobi. Piny Kenya ka achiel kod Romania